Ageno nirio maber jahera mar penj laktar ka wacho ni ngima en mwandu matecheno ni en Ruth Tieno kendo en ga morna mar bedo kodi odiechieng'. Wago mbaka kotenre kod gik mopogore opogore manyalo mono wabedo kod ngima makare kaito wang'eyo kaka wanyalo bedo kod ngima makare. Emomiyo amor mar ruaki kendo ruako wendo wa kendo daktari wa odiechieng' makawuono. Obonyiso ni nyinge ng'a en nyakanye olonye weche mage kaito wadonje twak achiel kachiel. Machiegni daktari penj laktar odiechieng' makawuono. Erokamano. Nyinga Elizabeth Akinyi. Chieng' makawuono. Erokamano. Nyinga Elizabeth Akinyi. Anya Sembo Nyang'ande. Weche ma korka lony an gi education psychology, mental health. Yes, I'm clinical psychologist. Kanye matiye, mane tich matim. Erokamano nya Dr. Elizabeth kenda mor mar bedo kodi penj laktar odiechieng' makawuono. Nikech iwacho ni ilonye weche mag mental health, weche mag paro, weche mag motenore kod kaka ngima ng'ato nyalo bedo, kotenore kod gigo madhi nyime obongo ne kata e kit ngimane. Kauna dwani wago mbaka kotenore kod stress. Mano ber. Nikech wadwani mondo wangi stress management kaka oganda nyalo dak kata nyalo manage weche mag stress. Mondi stress enang'o? Nikech josiko manani an gi stress owada. Stress nega owada. Stress ni nega makaka timrakia. Stress en gima ng'ato ka ng'ato nego. Ng'ato bedogo. Koro stress sana en kaka iparo ni inyalo gi gimoro amora matimore maisha ni. Inyalo bedo ni gimoro timore lakini paro ni mae to ema dwa hinya, mae to ema dwa nega. Koro stress en sana ikele gi pachi. Ka ineno ka paro ka weche gi nyalo tami to iwinjo ka dendi ok teri maber. Lakini kineno ka inyalo to stress ibedo maonge gi stress ibedo ka pachi ber. Koro en kaka iparori to kiparo no kinyal to iwinjo ka chunyi hinyore, obwongo ni hinyore, okinyal. Okinyal. Ibedo ineno ka weche tekni, ineno ka maisha tekni. Mama en gik ma ji thoro bedo godo odiechieng' mag ngimawa. Adwani mondo mikoro wadonja e gigo ma thoro kelo stress e piny ma wadake gi lak sechegi. Nikech iwacho ni gin gik ma ji nitiere godo pile dakika ka dakika. In kaka jago no molonye wechegi ang'o ma thoro kelo stress ma miyo oganda wa pachgi dang'ni kata kama wabede ni yudo ka nitiere gima chando chunywa mamiyo waonge kod kwe. Gigo mang'eny ma chando oganda. Nitie gik mopogore opogore. Inyalo yudo ni pengine kar dak kaka idak e odi okidak gi kwe. Or inyalo yudo ni weche pesa kagi pengine pesa okoromo ma utigo kaka ukonyru e ot kata kaka ikonyri e maisha ni. Inyalo yudo ni kar tich kamitiye onge kwe. Samoro be ng'ato inyalo yudo ni tuo. Koro tuo no en gima miyo ji duto wasiwasi kata ng'at ma tuo no owuon. Nitie gik mopogore mang'eny mopogore. Inyalo yudo kata skul. Idhi e skul isomo to pengine iluor nikech ka ginene ka mtihani koro dwa wuok inyaneno ni bolwar ineno. Koro gik mang'eny gig maisha nyalo kelo ni stress. Gik mopogore opogore nyalo kelo ni ng'ato stress. To thothne iwacho ni gin weche mag keny kaka ji odak e keny e families, weche mag pesa thoro kelo stress, weche mag ngima, weche mag ohala, weche mag tich thoro kelo stress. Ma ji duto te nitiere kod gi ten mana ni nyaka wang'i kaka wa manage e yo makare. In kaka jago no molonye weche gi stress bende nitiere kod categories kata types. Kosene na achiel kamano ni ng'ane nigi stress and stress. Nitie gi types. Inyalo yudo ni nitie mokwongo en acute stress. Stress mag weche ma pile. Inyalo yudo ni sani ng'ato biro nyisi ni iwuotho pengine in kata mtoka ng'ato kwalo pesa ni in gi stress. Lakini ing'e ni ka ng'achopo kata ot nitie pesa moro matin kendo manyalo yudo koro stress no en stress mar muda matin. Lakini nitie stress nitie jok ma kaka giparoga kaka pachgi chalo gina jok ma gimora mora matin oketo bedo gima duong'. Koro yudo ni stress mare en stress ma gimora mora ma otimore ne
ok no neno ni matin adhi loso matin yani ng'ama nigi dang'ni gi wasiwasi sate ochandore sate aito mar adek koro nitie stress machalo mar kaka iwacho ni mar dakno mar tich ka ine tich pengine itiyo ne ng'at ma chunye rach kodi kidonjo ga e tich en dawo en ang'o gik machalo kamago koro mano stress miluongo ni chronic ma nitie pile koro stress ma chronic no ema wacho ga no rach mogik en stress ma koro rach mogik nikech okelo weche mang'eny iwacho kacha ni en morachie mogik ma iso ni okelo weche mang'eny nikech en morachie mogik en ma idil godo pile samoro en mar tich samoro en mar kenya samoro en na family ka mantiere family member ma en kama nosiko miyo ji stress ndalo duto te kinde duto te marachie mogik ne madwani mondo mi wachak godo seche miwacho no rach mogik inyiso wanang'o daktari ni onyalo timo ng'ato nade ne wanyalo timo ng'ato ka dipo ni ng'ato nigi stress no marach no stress ni ka in go koro mane ma koro chuno ni chak manyo kaka inyalo konyori kaka dhano nikech ka in gi jok ma owach ni nyalo wuoyo go mano nyalo konyi ka en ni tich ema kar tich kamitie ema weche richo ema weche tekie pengine inyalo paro kaka koro inyalo manyo tich machielo or inyalo manyo kaka inyalo wuoyo gi ng'ama otelo ni mondo at least okonyi ka en family unyalo riworu kaka family nyaka itim gimoro rach stress en ni kok itim ne gimoro to chako kelo nyaka tuoche dendi ineno odonjo ni modonj makoro inena ng'ama onge mor sa inena ng'ama onge maisha ni ok ber koro nyaka imany kaka iloso weche mag stress go nyaka imany kaka iwuoyo gi ng'ato nyaka imany kaka iwuoyo iloso kar tiji iloso odi gik machalo kamago mago chuno ni nyaka itim ka ichopo kuma stress no nikech stress no bo hinyo dendi imiyo wakidenji adek mar stress iwacho ni ma pile samoro ken serious ahinya samoro pesa olal in gadiera ni ka ng'adhi tich tabro manyo moro abro loso kata ka ng'aloko handa moro tabo yudo pesa moro matin abo recover mane olal nani kaito wantiere kod kidieny machielo mar stress moro tuo donjo kod gik makamano kod kidieny mar adek mar stress ma iwacho kacha ni koro orachie mogik ng'ato nyalo ng'eyo ni entiere level mane mar stress ka in ng'ama gimoro timore ne to dhi to loso ting'e ang'e ni stress ni en gima tim biro ga to lal mar ariyo ni en kiseng'eyo ni personality mari kiti en ng'at ma ka gimoro timore kama go uwi ka gimoro timore kama en uwi onge gire moro matin ma dwach ni gini matin wadhi loso en ng'ama chunyi lingore chunyi lingore yonge mor en ng'ama kata kineno gima tin iloke obedo gima duong ineno koro mar adek ni en gima koro en environment mari sana kama intiere kama idakie en gima ok inyal konyo en kata ka wach ni ng'ato tuore kaka ikony ng'ano kin daktar kata ng'ato tuo moro ma yuare en kama intiere no koro nitie be kaka onego yud support iye kanyo koro ipimori kamano ineno ni an koso an ng'ama jawasiwasi ane man jawasiwasi gigi ok dongo ane maketo gi nigi dongo koso mae gima biro ga to kalo stress no mano kawaida stress bok rach ok en stress matin no ken stress marach sechete nitie stress owach ni kaka ka idhi timo kata penj stress biro ni to ineno ni mae kaka aneno ni penj ni anyalo lwar we asum matek ineno mano stress maber midhi mikal mano ken stress marach donge ine tich ineno ni tijni ng'eny kawuono we alew matin angadhi e ot saa achiel mano ken gima rach nikech inyalo push yourself ma ichop kama onego ichopie ma stress ok bed stress maduong ineno so stress ok en gima negative sechete lakini ka ong'eny ma pile koro dendi bedo affected dendi ema koro hinyore dendi gi pachi ema koro hinyore adwani mondo mwadonje del ka Dr. Elizabeth kama koro del ema kethore kaito waboduoge paro bang'e seche ma stress ng'eny
itemo mondo mi manage, itemo mondo mi control. Tineno kotamia tama samoro en kiti kaka ni wacho cha ni an ng'at moro ma iye wanga gima tin to se chwanya makora se makora kidora makaka timra unge. Wachak gi del stress timoga del del nade. Stress gi del en gima rach. Ka stress obedo mang'eny makoro ichopo kuma waluongo ni coping, ok inyal cope, ok inyal kale, ok inyal nyalo, to chako donjo ni e dendi. Stress donjo e dho chunyi. Iluongo nang'o? Heart. E chuny. Stress donjo e chuny. Stress kelo pressure. Stress kelo tuoche mang'eny mag chuny. Manyalo nikech ka stress odonjo ni cha, ting'e ni samoro dho chunyi gwecho matek. Kabisa. Koro nyalo ketho kaka rembi beri ringe dendi. Ineno. So the heart, chuny is one thing. Stress ketho ich. Ing'e maber ni samoro kata ng'ato kelo ni ujumbe moro marach. To inyalo buok. Kibuok ang'o miwinjo? Samoro iwinjo ka gima ng'ato ng'ado iyi. Samoro iwinjo ka gima inyalo kata dhi echo. Ineno. So ka stress no ni kanyo pile ini. Ng'adore pile. Ng'adore. Ibo yudo ni yudo gik moko ka ulcers. Iyudo gik moko ka waluongo ni irritable bowel syndrome ma miyo idieo kichiemo, yani dendi koro kia mako chiemo. Inyalo yudo ni samoro iyudo jok moko kata ma iwacho ogucha rama kata tienda ni rama. Iyudo ni mago duto samoro gin stress. Ma kipenjo gi maler ni nitie gima timore, nitie gima endelee maisha ni kuom sani. Tibo yudo ni an gi jatuo moro or pesa taga or to koro dendi ema ting'o stress go. Ineno. So nitie kuonde mang'eny ma stress nyalo affect e dendi. Iyudo ni ng'ato jok moko ka nigi stress mang'eny, uchiemo mang'eny nikech chiemo pengine tuliza chunye. Ineno. Koro kichiemo kamani yudo ni be ichako igangri medo weight. Ineno. Jomoko ka nigi stress ok chiem. Koro wito ratil moduogo bed modhero. Ineno. Stress ketho immune system mari. So ka koro in gi stress mang'eny ma koro immunity ni rach, iyudo ni tuoche matindo donjo ni. Ka malaria okal ka iyudo, ka homa iyudo, gik matindo koro donjo ni e dendi. Koro stress ni en gima rach, ketho del. Ochal gima nyalo wawa dendi te, ma en gimoro manochok maber, kaito kodonjo makoro kinyal manage, kinyal control, to wuo del te. Ochaka nikech aneno picha moro ikelonwa ka Dr. Elizabeth, manyiso kacha ni onyalo miyo ng'ato nyaka yie wiye lwar. Bo ketho stress ketho dendi makata ineno ginen e ngozi iluongo na pien del. Iyudo ni in kata gi rashes moko ma kata mana rashes idhi iyudo ipimo ni ing'iyo rashes gigo ginang'o onge, inyisi ni wir ma tim ma ok losre. Nyaka chieng' ma ne kaka inyalo deal gi stress ni no. Adwa ni mondo mi ogandawa owinja point ni maber mokalo kapo nono ni nitiere kod dangni mar paro, dangni mar chuny ma kiny ka kiny sate to magi gin gik moko duto te manyalo timore kit ngima ni kaka waneno okete picha ni maber, wich bar ma ok rum, tuoche mag adundo. Waneno kacha ni tuoche mag adundo nyalo kelo ni tuoche kaka mag pressure, remo maringo matek, adundo magwecho matek. Kaito ibro yudo kacha ni bende tuoche mag adundo nyalo donjo to en ga serious, en delicate. Makang'o donjo to onyalo mi chandruok. Weche mag ich, tuoche kaka mag diabetes, ratil mag del, nyaka lwar mar yie wich daktari, nyaka pien del oketho. Mano tadir, ketho. Manyiso ni watiere kod stress mabiro e alwora, kod stress magik ma ok inyal geng'o ema kelo ni. To ne jogo makelo ne ji stress daktari. Koro wadhi oganda makelo ne ji stress. Maka ji mor to gidwar. Enena chapni masate. Wamake amaka kanyo wayudi yweyo. Ka waduogo to wadhi nyime seche mwaka uyweyo ni tudi kodwa Facebook page en page laktar, Facebook page na en Nyar Joseph, inyalo yudo bende kokalo Facebook page Ramogi TV. Namba mar SMS en 23600 mana kaka ineno e TV mari, kaito bang'e wabwe duoko penjo duto te maintiere godo kikisud kata matin.
E pewe mag tuke maiero, hero mar adhula, kendo ipako gilo. Tudri kod James Opondo, japicha, gi Milton Ochieng Jaka Black e pau tuke. Chieng' ngeso ka ngeso, chakre sa 8 odiochieng' nyaka sa 10. Mana e Ramogi TV. Chiegni e show mamit maraktari ma iluongo ni Ramogi Night wakelo go Ticha Beach ka Ticha Beach seche machal kama. Ka in jahera mar luo benga kata ajawa wakelo ni ngolo mobedo piny mayueyo mana mo. Lungani kolo kol instrumental kaberni be inyalo lungani Boy Handsome Within and Without. Boy Handsome moment away aroji bed and breakfast sama pekni tilungani ngeja the entertainer. Kaka pile nya para mogenyo wacho ni kete manaka. Ramogi Night, Ticha Beach ka Ticha Beach, sang'wen otieno. Tich ang'wen tarik 27 dwe ni mar 7, tudri gi Sharon Ong'ao e chenro mar poko pogore. Ka osir gi bengi mar Equity, kama biro kelo nie sigand Ellen Okech mar Nyadhi Designs e pok mare mar loso ofuku mopogore opogore. Gilau mar kitenge. Noka save kian na save nega biashara nikech na believe ni onegi save ne biashara mondo biashara endelee. But kane jo Equity opuonjo wani inyalo save ne kino nego beni save ne kin nikech personally ngato beniga gi challenges. Poko pogore. Kowuok e gwenge Manjiru, chakre sa 2:30 nyaka sa 3 okinyi, mana e Ramogi TV. Kendo ano kanyal mie thulo moro. Purva ingeni. Purva ingeyo. VK Ibambe na View Travel. Masai Mara or Amboseli from 14K, Savo or Samburu from 24K, Mombasa, Diani or Malindi from 14K. Self-drive deals from 3K, Dubai and Zanzibar from 560 USD, Mauritius or Seychelles from 1000 USD. South Africa and Thailand from 1,080 USD, Malaysia, Singapore and Egypt from 1,200 USD, and Maldives and Santorini from 2,000 USD. Call 0703 254 254 for bookings. Nyiew tokens mag stima nono maonge pesa ma ing'adi mana gi Airtel Money. Star 334 hash bang'e yier kama ondikni lipa na Airtel PB. Kasto iyier kama ondikni KPLC. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu stress. Dangni mar paro, dangni mar chuny, makiny ka kiny. Daktari wacho ni nyalo wuod dendi te chakre obwongo ni moketh dendi ma kokitang to nyalo kata negi. Seche mane wadhi e yoyo daktari ne wang'iyo kacha ni nitiere moko mok wanyal control, samoro tuo donjo, samoro aluora miyo ng'ato bedo kod stress. To ne wang'iyo kacha ni nitiere kod jogo mabende kelo ne ji stress. Samoro anyalo bedo na miyo ng'ato stress takia, kata nitiere ng'ato ma miyo ji stress ma ji onge yueyo. Wamula ne kamatin kapok wadonjo e ranyisi kaka stress nyalo hinyo kata rocho ngimawa. Well, ane adier, nitie jok moko ma nyalo chacho ji sana. Ma kata ka ji nigi kue, tiyudo ka maybe ja family moro, kata e tich kamoro, nitie ng'ama biro ga to ketha sate. Miyo kori parori, miyo ionge mor, miyo ionge. Lakini, kaka nachako gi wacho, stress en gima ini wuon, kineno ni ionge control. Kanyo ema koro stress ni bedo maduong'.
ineno ka ineno ni nitie gima inyalo timo to onego itim nikech maisha ni kaka maisha ni en mari in monego ibed ni nitie jok moko mokiyie mondo gibed machiegni kodi nitie jok moko makata ka gibiro ka gisiko wach ni ng'ato biro ga en mana na aonge ga pesa aonge kaka da aonge kaka chiemo aonge to pengine nitie kako nyalo manyo kako chiemo ineno nyaka chop kuma in be nyalo wacho ni no oromo kae okanyal konyo molo kanyo kato bed mana ng'ama ni machiegni kodi nitie kama mondo kik idonje stress gego nikech samoro wan be wa enable wakonyo jok mabiro gi stress no ka ong'e ni kadhi ka ng'ane to nitie kako dhi chiko ite koro okia ni en bo weni stress no okay when to stop to in be okay stop go ineno ine monegi wachne ni ka okanyal mokalo ka to koro okanyal kantie nyaka kata nyalo konyi koro to protect them mondo ikonygi mondo obe omany kako nyalo konyore samoro nyaka ing'e kaka iketo boundary cha kaka iketo boundary mondo nyise ni molo kanyo to koro nikech ko kitang timbe odhi hinyore tin bende odhi hinyi to dhi piny uzama uduto udonjo uduto erokamano nya Dr. Elizabeth aneno ka kikelonwa picha machielo ka ranyisi makineno to inyalo chich ni nyaka beni koro stress osechako dhi kodi marach wawuothane kama tin Dr. Elizabeth koro magi mag paro ineno ka in gi stress mang'eny to koro paro ma in go masate no miyo chunyi ok bed gi kwe mane ma waluongo ni anxiety miyo ibedo ka ionge mor sate mano ma wacho ni depression stress achiel ni be seneno kako chamo del cha en be obo miyo ibedo ng'amol ibedo ng'ama sate iola ionge mor e chunyi ok idwa timo gimoro kata tich iyudo ka tek mondo itim maber mago duto iyudo ni kama notimore to koro idwa mana ni bed kendi iyudo ng'ato koro dwa mana ni obeda bede pien ok odwa wuok ok odwa dhi timo gik moko ok odwa wuoyo gi jowetene kata koluonge ni wadhi kama chalo kama tekne ineno koro mano be iyudo ka tiji kata kaka nitiyoga maber seche go ok inyal tiyo maber nikech seche duto pachi lal ikuyo paro ni in go pachi ni mabor ok inyal ot be iyudo ni ndalo ma stress nitie kata ka en ng'ata chiele ma nigi stress ka udak in pengine gi jaodi iyudo ka kata kaka uriworu iyudo ni riwruok no be nyalo bedo kata maonge ineno koro gik mopogore opogore mag iyudo ni afya rach iyudo ni jomoko ka stress no koro ozidi to odwaro mana no dhi omadh kong'o odwaro no dhi oywa njaga odwaro mana no dhi ocham gik moko madawa hizi za kulevya mondo owinj ka chunye okwe matin but mano be ok kony mano medo stress ewi stress moro nasewacho wach chiemo iyudo ni ng'ato samoro chamo chiemo mang'eny or jok moko ok chiem kata matin nindo en gima muhimu ma akia iyudo ni kawadich gimokuongo ma wakoso timo en wakoso nindo moromo ok onego mano bedi nindo ni en gima onego iket mbele at least inindo saa 6-7 kidonje pien inindo 7 hours 6 hours katin mondo at least dendi olosre mondo pachi obed maber mondo mi dendi ochokre dendi oyue pachi oyue nikech seche ma del yueyo paro be yueyo obwongo bende yueyo makoro ka seche ma ngichiewo to iyudo ka bet berbere iyudo ka kata tekre ni in gi tekre minyalo ng'iyo go kaka idwa wuothe odiochiengno daktari samoro aseneno ranyisi gi kuoma aneno ka samoro achiemo mang'eny kata ok achiemo ahinya samoro bende asika ula kaka ni wacho cha samoro bende ok inind maber idang'ni ionge gi mor samoro mood ni bende sikracha sate tabiro iri kaka Dr. Elizabeth ni aneno gigi e denda thothne utimo diagnosis na koro wabotimo diagnosis ing'iyo ni gigi osebedo katimore maromo nade ndalo maromo nade nikech samoro gimoro osetimore atima for 1 week kata wapenjo kendo ni ang'o ma notimore momiyo ma inyalo yudo samoro in gi stress nikech ng'ato notho
Mano en stress ma wang'eyo ni botimang'o bokalo. Inyalo yudo ni in gi stress nikech pengine nyocha riembi e tich. Wang'eyo ni stress no bokalo. Koro ka en stress moseyuare ahinya, oseyuare moloyo kata jumbe ma 3 kadhi 6, to wang'eyo ni koro mano gima nyaka wang'i malong'o. Ineno. Koro mano wanyalo diagnose kata gi generalized anxiety disorder. Mano at least wang'eyo ni nitie kaka wanyalo thiedho. Ka oseyuare molo kanyo kata ka nitie gimoro manotimore, wach ni ne yudo kata accident, kata ng'ato notho, kata ng'ato nonegi ka in machiegni, kata neno ka gimoro timore, kata odi no wang', kata gima duong' manotimore ni e maisha ni, to isebedo gi stress ni, wawach ni kata jumbe kata kadhi jumbe 12, to wabo ng'eyo ni mae ose progress olokore gima waluongo ni post traumatic stress disorder. Koro wang'e ni gimoro notimore mbele emokelo stress ni. Ineno. Lakini ka en stress ma in go ma pile pile ni, to okinyal cope maber. Many ga kaka inyalo konyo, kaka inyalo yudo solution. To wang'eyo ni pengine en personality mari. In gi character ma manigi wasiwasi cha. Character mar wasiwasi cha. Koro ka waseneno mano be nitie kaka koro wabo nyisi, wabo teri through therapy, wabo keti wawuo kodi mos wapuonji kaka inyalo weyo bedo gi wasiwasi mang'eny. Gima mako dhoga Dr. Elizabeth ni kamoro ka ng'ato nigi stress to nyalo donjo e timbe mopogore opogore kaka tiyo kod yedhe mamero ji, tiyo kod gik moko kaka kong'o kod gik makamago. Ok understand moro in kaka laktari nyalo pimonwa gimomiyo thoth ne ji ok ti kod gigo manyalo konyo ngimagi kaka yore mag ma wanyalo manage godo stress. Kuom ranyisi exercise, kuom ranyisi timo gigo mamiyo chunyi mor kata miyo chunyi tulia. Ang'o momiyo ji kawoga mana direction ma gigo mamero ji, weche mag kong'o, weche mag njaga kod gik makamago. Seche midwa kamano, pichani ni gombo ni mondo mi wapuonjre godo ang'o, Dr. Elizabeth? Pichani aneno ni samoro ing'eyo okwa many solutions maber, okwa many kaka wanyalo manage wechewa. Samoro morno ikawe tidiya iye kamoro. Okidwa ni iyawe mondo ibed kode, many solutions. Mana kaka iwacho ni samoro wamanyo kaka wanyalo dhi ka kong'o mondo utieknwa stress. Wamanyo kar mondo wamany gik makonyo mondo morno iting'i bed ng'ama mor, iting' mor e lweti ka jok machielo mineno mayudo solutions. Nikech stress to ng'ato nego. En kaka ibotimori kode. Mane ema ginene. Ema wach matek ne ji mang'eny. Ema tek. To ipenjo kendo ni ang'o momiyo jomoko gin gidhi mana manyo kong'o kar mondo gitim gik makonyo, gidhi manyo gik moko konyo. Ng'enyne ji sama stress no iwinjo ka ohinginde, timanyo solution ma haraka. Idwaro gima bomiyo within ka in dakika 30 iwinjo maber. Lakini ibo yudo ni adier ibo winjo maber. Lakini ibo nindo kinyi chiew gicha ni mana kanyo. To kata pesa madini konyo go nyise madho. Ineno madho wuoche nyithindo mag skul ise madho. Koro jok moko manyo instant. Idwaro gima konyo sano kar mondo gima nyalo teri mos mondo tiek shida nino. Aneno ka wapuonjore kendo wadhi maber mokalo nikech nyaka ne wachak chenro ni oseromo nyisowa ni stress nyalo wuo dendi. To kang'eyo ka stress nyalo chopo kamoro maneg ng'ato kanyo ne pok wamulo, kapok wadhi e yueyo moro nyalo mulo na matin. Bende stress nyalo chopo kama koro onego ng'ato. Stress bonegi nikech kose donje chunyi makoro dho chunyi koro pressure in go, pressure wang'e ni neko donge. Kose donje dendi makoro okinyal cope maber, tuoche ma tindo mana wacho ka diabetes giri ose donje dendi, immunity ni odhi piny. Koro yudo ni gik moko ka pneumonia, TB dongo mano onegi. To kata kamano koko negi gi tuoche mag del kata tuoche mag paro, ibo yudo ni ka in gi depression makoro ineno no kinyal kabisa, ibo yudo ni ji mang'eny ng'ato kawo tol dere. Ineno mano dongo negi. Koro kuonde mopogore king'iyo korka
paro king'iyo korka del ubonegi adieri to ber. Adieri to ber. Eka kiwacho ni adieri to ber. Manyiso ni wanyalo kawe e yor oyuma, wanyalo kawe e yo ma samoro no kipar ni gini nyalo hinyi. Daktari owacho ni adiera makende ni onyalo negi. To gima duong' ma daktari owacho, ere kaka irespond, ere kaka react. Gik moko timore e alworani, to in owuon iyie mondo mi gigi odonje chunyi e pachi, magi nyalo chopo kama onyalo negi koso. Wakaw yweyo waduogo bang' thuolo machuok mokalo. Anadwaro mondo imi mama meher tem, to ka diere no heri ahinya en obong'e odiochieng' manonyuolie, to in ibo yudo gimoro amora midwaro. Ni rach, kasani ok adwa loso kodi, to kendo chakre kawano ok achako loso kodi kata matin. Tibende kik tem loso kode, iwinja? Ok inyal timo kamano. Kik iwachna gimoro. Nyaka sani ining'e ni sewachona gik moromo. Taonge teko mar winjo gimidwa wachona kendo. Dial *334# to enjoy 1 GB at 50 Kenya shillings for 24 hours. Bundle exclusively available on Airtel Money. Okay, nimeshasetiwa hiyo 1 GB. Sana data yako kakuku tu. Kanyiero kod mor dhi nyime, inde mone nadwa bedo lawyer. Kakoro piende mininde okinya ban. Weche mopondo be medo ng'eyore. Mushende dwa participation, ni winjo. Pesa na mise chamo. Oinga yie nyaka garus combine. To kwe kethore kind ji. Ona wewe wanamgwenya sisi. Onjaore. Ma town, to ng'ato ka ng'ato temo mana tony. Yani mtaani sani ji tema pek. Nyarko chia, tich abich ka tich abich, saa achiel gi dakika 45 otieno. Nyinga en Christine Otingi, ane mawero wer mar baba kiye itaya. Mondo ibed gi skiza tune marani, dimana star, aboro, auchiel, nono, star, ang'wen, achiel, ochiko, hash. Ramogi TV, en e od jower dutote. Tijini kana nachako higa mar 2013, nachako kaka fundi, nawingo ne ng'ato. Ok apar ni param biro solie nyasino. To mar ariyo, kata law ma ini twang'ono, en ok obihero. We wish to extend our very deep and sincere sympathies to families of the loved ones that we have lost and those who have been injured. Azimio la umoja kawuono telo ne johera magi timo rapar ne ji manyocho negi kata yudo hinyruok e ng'anyo. Ka wan gi weche ma kamoro ok wayie godo, to wabed joma nyalo luwo chik mondo kik wakaw chik e lwetwa. Migawo mar arita omedo seyo ng'anyo makelo hinyruok ne obila kod ketho mwandu jopiny. Gidonje dala mar Homabay County, giyako chambwa, gorogoro madongo dongo gichodho, gi siling 80 siling 70, kato gibiro duogo usonwa sama kech owuok. Oganda makaluo koro ijiwo mondo ket yore makare mag kano cham ma igole puothe e kindeni. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Kidieny ni en gamari, tende nitiere kod thuolo mar go simu kendo mondo mi wago mbaka kod daktari. En Dr. Elizabeth olonye weche mag tuoche mag paro kaachiel kod dangni mag paro. Wadonje kidieny mabende wadwani wang'ene kaka wanyalo geng'o mondo mi gini kik negwa nikech nowacho ni adiera makende
gini neko ere ka yore moko mwanyalo manage, yore moko mwanyalo kop godo kopogore kod manyo solution ni en wach pesa ni ema miya chandruok nyaka amany yore mamoko manyalo loso godo pesa or nyaka ng'ad budget na kika dage ngima moko kanyal ma ang'no miya chandruok kanye ma wantiere daktari. Ntie yore mopogore opogore kaluwore gi gima kelo ni stress no but ntie gik ma wanyalo timo generally ma nyalo punguza no stress kaka bedo go osiepe gi family. Wacho ni waluongo gino ni social support system. Bedo gi jok minyalo wuoyogo, ng'at minyalo dhi ywakne, ng'at manyalo konyi gi paro. Ineno. Koro mano is very important. In iwuon ng'iyo dendi gi kaka ikop gi gigo. Wawach ni kata stress odonjo ni to oyudo ka afya ni beber. Idhiga oko, iringo, iwuotho, itimo sport moro, ginene go mpira, gik mopogore opogorego mago ber gi del. Kantie gik mihero timo, inyalo dhi titimo gigo. Wach ni pengine ihero dhi kanisa, mano gima timoni, mano gima kidhi kata kama kidhiye ti iwinjo ka chunyi okwe. Tim mago, ihero dhi e chokruok, ihero dhi e buche ma ji konyoregi. Ineno, mano gima ber. Yud time mondo iyueyo be. Kiki med yueyo ber. Yueyo no konyoga sana. Kiki med gik mang'eny miket ni in chakre okogwen samichiewo cha. Iruku. In gi ma aeto. Ka ng'ichopo godhiambo ti yol makata nindo no bedo matek. Koro gik mopogore opogore no wuo gi ji, wuoth oko. Werigi ka gimoro donjo ni werigi dhi madho kong'o. Kwanza sa stress no onegi wen iwach ni seche go emo kimadh kata kong'o kata kimadhoga. Dr. Elizabeth Make kanyo wakawie simbe Elizabeth Elizabeth Belinda kaito wadhi nyime. Belinda, halo, penj laktar. Nang'uru. Machigni? Apenjo. Nadhi osiptal noyuda gi H. pylori. Sada penjo ni H. pylori ikelo gi stress juu an gi nyaka alsas ema apenjo. Penjo ni H. pylori ikelo gi H. pylori, alsas gi stress nyalo kelo koso? Stress kelo H. pylori, kelo alsas. Okay. H. pylori en bacteria madonje e system mari. Lakini ka in gi stress, immune system ni bedo ma weak. Rateke mag del. Rateke mag del ionge go. Koro kanyo ema koro yudo ni tuoche mopogore opogore donjo ni. Aeto alsas no be sama in gi stress iyudo ni ibedo gi acid mang'eny iyi nikech acid no bedo produced as a fight mechanism. Ineno. Koro acid no medo be wang'o nyimbich. Koro medo kantie adhola medo adhola go. Koro yes, stress be nyalo kelo. En ni ok ni kiyueya kende to H. pylori bolal. Mano koro chuno ni imed gi thieth. Imed gi thieth mondo eka H. pylori no lal. Ne wantiere kama gigo monego be ni timo, gigo moko onego be ni timo seche ma gimoro dwano nyori, gik moko kaka stress ni wacho ni stop, kawa break, yue, reevaluate, ng'e ni ngimani chal nade, tim gigo mamit ni timo, iero dhi e chokruok kod gik makamago. Aneno ka moko ntiere ka gigo ma iwacho ni ji nyalo timo mondo mi. To kapok waduoko mano yie akawe simb Christine. Christine, halo, penj laktar. Machiegni Christine. Hello? Wawinji? Kamano na di stress ma injo ga gimoro kata obed. Christine ng'adore kata kamano akwayo ni mondo mi gikawnwa kato wabiro winjo ni ne en penjo mane ma Christine godo. Wadhi nyime gi ka daktari. Koro aito manyo gik ma bero ni e maisha, gik ma miyo maisha ni bedo maber. Ka ihero bedo gi nyithindi, pengine samoro kibet gi nyithindi kata kuwuoyo go mbaka, mano mitni, mano be gima ber, mano gik monego ubed ni timo. Ka en na kaka nasewacho kaka sports kihero magidhi timo.
ka en wuoyo gi ji idhi timo ka en kar tich jomoko ohero tiyo sama en gi stress cha odonjo e tich iyudo ni ng'ato sama stress ng'enyne odwa luoko ot odwa rudho sende odwa dunyo lewni ka mane magolo ni stress. Mano ber. Christine penjo ni en ka en ga gi stress to gino nyalo chande kata mana juma achiel ma kata ka gino oserumo to gini chande achanda. Openjo ni ere kaka onyalo cope kata ere kaka onyalo manage kako handle stress. Mano ing'e ni ka Christine yudo ni pod wach chandi to wach noserumo. In ema onego obed ni koro iluongo Christine mite. Luongri e bura. Luongri e bura. Ipenjri to Christine yawa. Gima noserumo ni pod wapare nang'o. Ang'o momiyo adwa hinyo denda nono. Makia kanya kawe simb Lucas aero line no ni luongri e bura. Lucas, hello, penj laktar. Hello. Machiegni penj laktar. Lucas Juma Nyankorerenda. An jo hala to kinde mo alsas no maka matek. So ne aonge paro moro yote manyalo wacho. Kora kiena alsas no anakuro sanda kabisa nyaka sani podo. Lakini santo dok pinya nyalo chamo gik mane daktari okwera ka. Koro alsas no biro na nadi tanto naonge stress moyo yote. Koro pinya daktari no biro na nadi. Emane madwa ng'eyo. Erokamano nya Lucas. Amor ni sani dhi maber. Samoro be Lucas oken stress kende manyalo kelo ulcers. Wang'e ni wapuonjre kendo ni stress ulcers or H pylori bacteria nitie iluongo nang'o kute makele. So pengine mari kute no emano donjo nie. Koro en be nyaka thiedhe mana kaka koro nyaka thiedh mane nyarwa machielo cha openjo nyaka thiedhe gi yath. So oken ni stress kende mabokele lakini the more ma ka in gi stress no stress kamedore dendi to already in gi ulcers no to koro chango be bedo matek. Daktari ne wantiere kod Masi simu. Masi, hello, penj laktar. Ng'ani luonga ni Masi. Machiegni Masi. Koro anto gima ng'eyo osepima H pylori moyuda gi H pylori. To shida ni yadhi hospital imiya yedhe go to kasetiyo yedhe go atiko gimoro after 1 week kendo chako duogo. Koro an shida momiya ahinya iya wang' mang'eny. Gima tin wang'o iya. Gima tin wang'o iya to kotok mano chiemo chigni ni chiemo teka chamo to kudo iya. Koro iyo beta kanyo no bir. Koro kanyo ni reason bedo ni enang'o. Daktari, wanyalo konyo Christine nang'o nikech mano chandruok kabisa. Ka Christine wacho ni wang'o iye gik moko wang'o iye matek nikech mano be nyalo mono. Donge iwinjo kaka ne wawacho ni ka in gi stress gik moko kaka ich wang' mang'eny, gik moko kaka koso mor mang'eny miyo acid be medore e dendi. Koro kata kithiedhi koni to acid pod wang'o nyembech miyo kidonda kendo bedo maduong' kata kendo medo koro ok changi. Koro gimonego otim omany ng'at monyalo wuoyogo. Nitie gima waluongo ni anger management skills mondo koro opuonjre kako nyalo manage anganeno. Nikech konyal yudo those skills to ich wang' no pod bo miyo kata tuoche moko nono we kata H pylori no koro donje dende. Kata iwinjo kako wacho ni kata samoro iye bende ngi problems kod gik makamago. Oluongre bura gima niso Christine cha. Chopo kamoro miluongori e bura. Ipenjori to gik mawang'o iya gi hinyo mana denda an awuon. Be en gima ber na an awuon ahinyora chalo ng'amo kao pala to chore iwuon or kao panga tidwa itong'origo. Antere kod David e line. David, hello, penj laktar. Moko asebedo gi machendo. Isebedo gi? Yani osebedo kama kan ochalo alfa. Koro nitie weche moko ma kawuotho to keta wuotho mana kalung'ora. Koro chenro ni mar odhiambo ne aheroga nene. Erokamano. Aparo ni mondo wagoye mbaka ung'adna rieko. Kamano. Erokamano ahinya.
En ulcers ma ko wuotho to rame ma uchune ni wuotho kolung'ore alung'a. Mano ing'eni koro kosedhi oneno laktar ma osiptal ma wach ni kata general. Samoro ibo yudo ni laktar no bo ore mondo ne specialist ma iluongo ni gastroenterologist mondo koro pime ni mae enang'o mondo ging'e gima gichiedho. Ma koro nyaka olure gi thieth tir ng'e ni tang'o ma ochamo iye kamano ma koro ing'e ni seche mok inyal chungi wuotho kilung'ori mano nyaka bedie ni osedhi mabor matin maber kiyudo thieth. Ber ka oyudo thieth. Daktari, seche ma wang'iyo kaka wanyalo manage stress ni wacho ni imanyo gima ber ni ka en wer ka en chokruok jomoko bende ohero timo gik mopogore opogore. Tiere chopoga kama nyaka thiedhe kod yedhe ma imuonyo kata gik ma kamago kose? Ka dipo ni osemedore kabisa ma ibiro koro inenowa kaka mental health specialist to koro ng'ato bo ng'eyo ni mae kama mae osechope ni koro dwaro yath. Lakini wariwo yath gi therapy. Akawie simu moro kiyiena eka waduog kar yath gi therapy. Halo, penj laktar? Halo? Iluonga ni Caroline. Machiegni Caroline? Penjo daktari kama. Asebet gi shida mar chronic ulcer. Adewo remo kisimo okbedo e iya natiyo maonge yweyo. Tasetiyo gi yath koa 2019 nyaka ne goya picha mar colonoscopio. Ema noyude gino to otamore. Asewuotho kata Kenyatta, asewuotho otama. Koro ok ang'e ni mano to bende en ulcer higni go te donge ng'eny ahinya. Kadawachi ing'e ni mano koro korka daktari mopogore koda. Lakini gima dwa wachi pengine imany koro daktari ma focus e tuoche mag ich, specialist mag tuoche mag ich. Ema dipo ni nyalo miye kata nyalo nyise nang'o madhi nyime kendo nyalo nyise kaka thieth nyalo dhi. Nikech seche ma koro diyo remo ni ing'e nitiere gik moko ma bende koro nyalo donje nikech owito remo wuok e yor oko kaeto nyalo kendo chandruok mamoko kaka bedo anemic, nok mar remo kod gik ma kamago. Daktari, kwa chiko chendo ni wantiere kod yath kod therapy. Ntiere yath, ntiere therapy. Lakini wachakoga gi therapy. Kitambo wachop kuom yath, stress ni osedhi kod ng'ato mabor. Kama na wacho ni post traumatic stress disorder. Ma kadipo ni neno ka gimoro timore ne ng'ato, wach ni neno ka ng'ato tho, ni neno ka ng'ato pengine ogo bunde, ni neno ka ng'ato tuore motho, ng'ato mani machiegni kodi, oto wang' gima duong' manotimore momiyo stress no donjo ni ma stress odagi wuok kuom jumbe manok. Koro kanyo ema wanyalo wacho ni mano koro nyalo bedo ni dwaro yath, lakini be dwaro wuoyo. Thieth mar wuoyo ni ma ipuonjo go ng'ato, ikonyo go ng'ato, ikonyo ng'ato kaka nyalo kata kaka wacho ni luongori e mkutano kaka inyalo luong gimibo wacho e burani. Gima ng'at machielo chabo winjo e burani. Koro wan wakonyi mondo ing'e kaka inyalo konyori iwuon. Dwarore ni iwuoth gi ng'ato. Dwarore ni iwuoth gi ng'ato. Wach mogik miweyo wagodo daktari kotenore kod weche mag goyo mbaka odiochieng' ma kawuono? Stress en gima rach. En gima ber nikech sama pod otin okonyi mondo ibed motivated mondo itim gimoro. Seche go ber. Lakini ka stress omedore dendi kuom ndalo mang'eny makoro otami kabisa kaka inyalo timori, stress bedo marach. To stress nyalo negi. Koro ichako chon, kik iriti mondo koro obed mang'eny e dendi makoro ikia kaka itimri, ikia ni wuogi ng'ayi, ikia ni dhi kure. Kik iriti, chak manyo kaka inyalo konyori mapiyo. Erokamano nya Dr. Elizabeth. Ponono ni ng'ato dwa tudore kodi kata dwago kodi mbaka, anikech thuolo samoro ng'adwa e studio inyalo yudi kanye? An Nairobi kae, an but Kenyatta Hospital kanyo, to an gi namba mar simu 0710 262
393 mane namba na mar inyalo nuonwa 0710 262 393 mane namba na mar simu. Erokamano Dr. Elizabeth. Ageno ni kwa luongi tibo duogo kendo wago mbaka kotende kod tuoche mag dangni mag paro. Kaka wanyalo dak kodgi kod kaka wanyalo geng'ogi. Nikech inyalo geng'gi donge. Inyalo geng'gi. Ageno ni puonjori achiel ariyo adek kotende kod chenro ma kawuono mar penj laktar. Iyudo kacha ni gini nyalo negi to inowuon ema nyaka stop, inowuon ema nyaka itamri, inowuon ema nyaka iket tong' ni ka to kakal. To kodhi matek luongri e bura ni gini hinya ere gima onego bed natimo. Ka en dhano ema mi stress ng'adoko. Ka en gino minyalo control ngi kaka inyalo control weche mag pesa ng'ad budget ni ochop kama inyalo manage. Nyaka kendo odiechieng' machielo ka bokelo ni chenro mar penj laktar iluonga ni Ruth Otieno orite masane.